Yes, paro ni osiepna ni oloso maber, to oloso kong'iyo iye mar ng'at achiel. Mokwongo wacho ni no hire ji. Wacho no wuok mang'eny, nitiere un gi sponsors mamiu pesa mondo mudhugo koke ndara. Afil ni mano penjo Mike tindo be ni inyalo duoke. Nwach ineno ka dhano wuok e offices ka okuoko to wacho ni down finance because akineno joma koro jopiny because ng'anyo ma kawuono jopiny manowuok oko ok ne gibedo mobilized kod political parties. Japiny ma fail ni gini diya to pod idiya zaidi ema nowuok oko. Mar ariyo, an patriotic citizen mokwongo. To onge Jakenya molo Jakenya wadgi. We are all Kenyans and you are equal. Achulo usuru. Kata ka nyo credit achulo usuru. Kata ka biro ka aidho gari achulo usuru. Gimwa wacho no kodwa excessive taxes. Koro we wuondo wa ka jogi to somo. Onge kata ng'ama kodhi school ni kod rieko monyuolego. Onge kama wacho nok chulo usuru Kenya. Wawacho ni usuru ng'ata chulo. Lakini ok wadwa overburdened kod taxes mok konyo ganda. For example, if finance bill ni oket million 800, miwacho ni mano dhi konyo office mar chi Ruto gi chi Rigathi. Mano mori uda nyango. Trevor, ibro duoke, ndika piny ibro duoke. Mano mori. Mar ariyo, wawacho ni nyaka wabe jok ma support our families, especially the vulnerable. Ruto mosiepne manu ting'e boda dwa tax jok man kod cancer. Nonging'eyo mano. Mar adek, pesa ma Ruto sewuothogo ko travel go piny mangima for only higni ariyo mani office gi ohingo ki combine maru Uhuru to kod Kibaki yawa. Okwa bedo jok moko madier mang'iyo ganda wa, mang'iyo piny owacho. Koro wan okwatamre chulo usuru. Onge Jakenya mok chulo usuru. But wawacho ni ya usuru mwachulo ni en mar Rigathi Gachagua mondo chiego dago maber. Kosed mar Ruto mondo otanga go piny mangima. To wachako wawacho ni ya gimomiyo usuru ni okwadwa. En ni usuru ma wachoko ni Kenya among East African countries man called the highest unemployment rate. Kenya. Ten men gu usuru maduong mogik mochoko kuom jopiny East Africa mangima. Kenya mineno ni bende the cost of doing business is the highest. Kenya mineno ni. To Kenya mabendi neno ni is a very painful thing. Need the high cost of living even is the highest in East Africa. Koro yawa. Wan koro wapama because ne osiepo ni utingo Ruto ipeng ka Ruto wendo go jopiny ni bottom up. Sani awinjo ko wacho ni wano onage wahera pingo. Adier makende. Kuom gik mane Ruto chiko wate. Because gimomiyo sirikal ing'eyo ni wane mamoyo sirikal the mandate mar choko osuru kuom. Wawacho ni ya wate ok wanyal gero barabara. Wate ok wanyal bed daktache. Wate ok wanyal koro wa donate powers ni government mondo collect ushuru on our behalf mondo ushuru go okelgo maendeleo no ganda. Oda nyango. Kidhi osiptande mekwa onge yien. Anadak Kibira. Wang'yo moko Olympic kadhi town en portals kila mahali. Lakini State House tiloko ne kabro. State House ka ncholoko ni kabro. Ruto achiel ni dwa kao kas mondo ndik tije. Indiko gi kod cooks make gi drivers pesa mega girlfriends. Are you aware ni nyaka budget ma one goni one code allocation of the budget might for other disclosed function. Budget bin code allocation moketi ma ok very specific ne the kuny kode pi am the tom kode ango 800 million. Wabedo joma beyo. Emomiyo wan wacho ni ya wan ok wachukia Ruto but wachukia tabia ne. Wan ok wachukia kaunda mar Ruto but wachukia ni en gi mandate mar jopiny to dhulumuwa. Emomiyo on this finance bill kendo wan wuoyo kawuono Ruto nokwa wakura ko wacho ni ya odwa loko ngima jopiny to ndalo mano behave ne opposition to deputy president no pingo Uhuru kamedo usuru. Kenda nyalo paro the minister mar internal security no neni bunge
kowacho ni usuru ma Uhuru keto hinyo jopiny ma kawaida. Wang'iso jopiny niya, ornie Ruto message to gone sim ipenye ni Ruto inie Ruto manoko wambulu tadier kosi lokuri kendo wadwa chiwo nambe. Jopiny kiki ng'ada wo jopiny okaw namb Ruto 0722 51 7997 gonie Ruto ni simu peje Ruto finance bill makore idwa nyaka koro ng'ado usuru ni kasa patience. Finance bill makore ichuno wago mondo jaodi gi jaod Rigathi oyud 800 million Ruto. Are you fair jopiny? Emomiyo wan wawacho ni kawuono en mana warm up. To ka duoko penjo ni warm up ni matiende ni pod udhi timo ng'anyo moko. Adwa duoke penjo. Owacho ni Siaya ne onge ng'anyo. Owacho ni Migori ne onge ng'anyo. Dhano ng'anyo chunygi kuonde magintie. Jo Nairobi no walk in person because bunge nika bunge ken Migori thurgi. Kawuono ne wadhi na siemo wang'wa bunge. Ni in kanyo gi powers mameka to matakwa marwa. Ne wawon gi. Ebo meno je ni occupy parliament. Okawacho ni occupy Migori. Magi jokma are not informed. Gina high class, political high class. I want to know what occupy parliament, mondo wa remind and wa warn our MPs. For example, MP Mara, David Ochieng, and Odhiambo. David Ochieng, now the one has a reminder. Ne coach Ochieng tichangowen. Makore go yambulu. Adwa na ngen David go yes, mondo kasa patience ochulu suru. Adwa ngende David Ochieng go yes mondo Rigathi Gachagua gi Ruto o yud 800 million magi mikelo go benin. Adwa na ngenru ni David Ochieng go yes mondo buzigo man kuom jopiny oendelea. Omomiya I demand or kabeg David Ochieng and other MPs wago uru no mondo wa save pressure man kuom jopiny. To wawe kikwago yes mondo jokilagi oyud kuonde moko misogie pesa moko mambalang 1 2 3. Koro inya ni wacho nango Calvin.